ne tije mopogore mag pinje maoko. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jatend migawo mar Labour Alfred Mutua neno chopo mar chuoyo wang'e kaka chenro no dhi nyime, kendo wacho ni sirikal keto kenge mag chiwo sir ne rowere mabiro yudo thuolo mar tiyo oko. Migawo mar Labour nolando thuolo mag tich ma kwan gi oya 6,000 ka thothgi gin mag lwedo. Attention. E kanisa ma Jesus Winner Ministry mayudore Roysambu, Buore, Nairobi. Ma e kaka nochalo. Rawere nochopo kar rombgi mandikore ne tije e pinje maoko. Kaluwore gi migawo mar Labour, thuolo mag tije manyogi lando romo 6,422. Tijego gin kaka mag goyo randa, tedo kod chiwo arita e kind mamoko. Jatend migawo mar Labour Alfred Mutua, ma bende nochopo e kanisa no, owacho ni sirikand Kenya tiyo matek kendo keto kenge mag neno ni rawere moyudo tije oko oyudo boke mag wuoth kata passports mekgi e thuolo mar odiechieng' achiel kata ndalo 2. Kama wewe hauna passport na umepata kazi, enda online ulipie na ujaze passport. Nitahakikisha na tumeform unit katika ofisi yangu ambayo utapata passport kwa siku 2, ikikaa sana siku ya 3. Hautakuwa na shida. Certificate of good conduct itatoka pia kwa mfumo wa chapchap. Mutua omedo ni piny owacho manyo yore mag chiwo sir ne rawerego kuom chwalo negi omenda manyalo konyo e yore mag wuoth kod pim motelo ne dhi oko. Rawerego kata kamano biro duoko omenda no e kinde mochak chulgi osara margi. Sisi tunaanzisha mpango ambao unaharakisha tuone vile tunaweza kupata government funding. Unapata pesa Youth Enterprise Fund ama uwezo ama zingine, uweze kupata hizo fedha, uweze kwenda ngambo, ukifika ulipe, urudishe kwa mpango wa kulipia polepole, ndio wenzako pia waweze kupata hiyo nafasi. Geno mar rawere manochopo ne chenro mar ndikruok no en ni piny owacho biro chopo singo margi mar sirogi ponono ni giyudo thuolo matiyo pinje maoko. I'm expecting that what the minister promised, that they will cater for those flight services, medical, so that you will be deducted from your salary in case you get you qualify for that job. Nimekuja huku kutafuta kazi yenye nitapata, like nimesomea caregiver, home nursing. So nikiakwaya nikipata yoyote hapo nitashukuru. Mimi wa country bado, lakini niko hopeful na niko na imani nitapata. Mutua kata kamano ojiwo rawere mondo were kod yedhe mameroji mani pinje kod jogo makawo rawere ne tijego dwaro jogo makit ngimagi ni kare. The biggest problem we have currently is a problem of drug abuse. Ukienda Dubai, uende Saudi, uende Ujerumani, utaenda wakufanyie medical, utolewe damu. If you've been taking cocaine, you've been taking heroin within the last 6 months, umevuta bangi within the last 6 months, unazama. Unafanya nini? Unazama. Sasa jiulize, unataka kazi ama unataka sherehe ya bangi? Magiduto timore dweche adek tok migawo mar Labour chwalo rawere moko ne tije mopogore opogore ahinya to mag lwedo e piny mar Qatar. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Sirikal odhi nyime kod puoyo okumba mar thieth SHA kokwedo ripot mar